wacho ni ok en kanisa. Ogada medo golo pachgi e wi okang' mane jalup jotend jotije sirikal Eliud Owalo gweyo tao kendo lando ni odhi laro kom matend piny e yiero mabiro. Jopiny moko siro okang' ma kamano, ka moko to ntiere kod to kotenre kod lendo ma kamano. Migosi Owalo owacho nodwa bedo president. Yes, en thuolo mondo land gini. To gi sama koro wantiere ni, ok wabiyie kaka jopiny ni weche bedo maruogore kocha gi koni, ni ng'ato dwa chung' koni, ng'ato dwa chung' koni ten kocha. Ok wadwaro walo mondo wal ma kisungu luongo ni walo is wallowing. Obed mos ochok ji maber. Chung' president ok en oyuma, nyaka kwak piny mangima. Owalo pok owuotho mala ach mokawo Kenya misima madang' owuok oko. Wan kaka jogo mochung' ne jopiny waneno ni mano en gimoro ma ok ochiek, en gima numu, en gima biro pogo ji. Kendo mano ok wadwaro. Wadwaro ni mondo wach obed motegno. Ma ng'at madwa chung' e president obed ng'awa ong'i Kenya malach, owe ng'i anyuola ne Kenya. Aparo ni Owalo leko matin ni Kenya en kama yot. No nego chak chon ndalo mane Raila ngimacha. To sama koro chake mabiro Raila manyocho mako kode emunyo gik ma entiere. Doling ochako omak Kenya mangima ma ok mako joluo kende mawinjo wuoyo. Winjo ni odwa chung' president. Koro kang'eyo ni nyogweta sauchielo tieno koso jo onindo kech. To gima ng'eyo Kisumo ka ni jatelo Owalo nolawo Kisumo ka kowe ODM oringo dhi e UDA. To ok ang'eyo ni odwa chung' gi otiko mane, tiket mane modwa chung'go. Mokwongo an aonge kura. An ok akawo kura. Lakini nikech kaka ng'ama odak e town ka, gik matimore e town ka nyaka wang'e malong'o. Aonge wach kata koneno nochung' to warito wabiro neno nikech wan wang'eyo ni joma chung' e kura gi jo kanisa. Nikech okonwa ni Owalo leme kanisa min gi Mother Church mar kwargi maniluongo ni Joan Owalo. Koro aparo ni mokwongo nego miwa ler ni to dwa chung' gi party mane. Mar ariyo walamone matek ni ka Nyasaye oyie to oyude nena kom mar bedo ker. Nikech wan kaka joluo, wan sane wan e sirikal. Wan e mesa maduong', wan e broad base, kendo wachiemo. Kata king'iya tineno kaka iye odwer maber. Ok apar ka wan gi issue mo matek ahinya. According to an aparo ni it's a good move then en owuon. Nikech kalure gi kaka osetimo initiatives kaka Naja Sport, nitiere gik mago mosetimo e sports momiyo ochopo e gwenge ji mang'eny ong'eyo. Nitiere jogo ndalo mano kelo basketball ne nyithind school. Koro mano en yore achiel mar dok ne japiny. Koro en wach maber ne japiny. Koro en mana kaka ng'ato ka ng'ato nigi lekne. Koro ebe mano en mana lekne to wan be wanyalo mana sire kamane. Kotenore gi wach Eliud Owalo ni anyalo wacho ni ma en strategy mar Mheshimiwa President Ruto modwa kelo luo kae mar Eliud Owalo consolidate votes, then the last minute ni mar Eliud Owalo ni ne ng'at ma wuok e Luo Nyanza onego werigo kabisa nikech wan ok wasir wach mar tutam. Rais okawa kaka ipare no, lakini chich moloyo nitie gima nie iye momiyo amono president ok onyal bedo, lakini nitie gimomiyo isedha nitie telo moro manyako bede kata isedha nitie kamoro mosekete